Ahero Kano pod ywago kony motenre kod winy ma osemonjo puothegi kuom jumbe ariyo. Jopurgo ywak ni pok gineno lokruok kata bang' kanyo ochak chenro mar kuo yath e puothego mago mariembo winygo. Millicent Adhiambo miwa lerno mathoth koya e kaunti ma Kisumu bang' limo gwengego. En pek lal to kod lit ma jopur ochelego winjo kokalo kuom winy. Gino mane ochuno giter midhierogino e nyim Nyasaye. Baba, tunaomba utuangalie shamba letu. Baba, ndege inatuangaisha. Baba, ongea na watu wako wale serikali ya juu na ya chini. Baba, ndege inatumaliza. Hata kuna wale wametoa mchele yao kabla haijakuwa sawa, na hiyo haitatusaidia. Baba, tuletee mabadiliko kuanzia leo. Ukifanya hivyo ni shukran tutakupatia baba. Higni moko, higa moro mokalo chien ne michele ok oka e nam ni endi. Michende nodong' ka ekni ne winyo ochamo motieko te. Jopur yango ni winygo pod otimo limtidi e puothegi kata bang' goyonegi yath. Zile shida niko naye hapa, hata sauti yangu mnasikia kama hakuna kwa ajili ya ndege. Si, ni sahi niko na watoto wanaenda kwa shule form 1. Sina hata pesa na bado nitachukua loni hapa ya kufanya hiyo kazi. Na watu kuandika watu hapa kila weka eka mbili na ulipe 10,000. Na 10,000 hiyo sioni kama nitaweza kulipa watu wanne. En gima rach moloyo ka sirikal magone osuru we adhi wito over 120 pesa masetiyogo to an kod nyithindo mag school fees kata gi kiye bende mapidho aja higni 75 litna moloyo. Wabiro gokinyi wadok dala godhiambo, sama iyudo mar chiemo onge, ilawre gi winyo nachwendi ne sani kaka dok adheru nikech winyo. Bende gilero ni onge pogruok moro amora nimar chal ka gima yadhno medo mana nyayo winygo. Ni dine bed ni winyo osedok chien, di koro ok iwinj sauti miwinjogo. To kata mana sani iwinjo mana ka pod en aena koko mar riembo winyo cha. Nikech de yedhe osedok chien kata michele ni de ok ogol e puodho kachalo kama. Higa moro nogonwa yath gi ndege malo. Koro notemo negogi kabisa motieko higni 3 ka michele nwanyalo kayo maber. Kendo inyalo nwang'o ka jarito achiel rito kata mana puoth 3. Ang'o mondo gigonwa winyo kod ndege ogo winyo mondo oduok chien kaka nigo chon. Sani giwuondo ji gik moko kae ni go winyo to gige mamiyo winyo ich ma winyo pod nyuolore anyuola. Jopur ochelego makoro yutogi nimo lero ni chunogi nyaka gikaw ochelego kapok oromo keyo. Kata mana sama wuoyeni nitie michele mosechak kayo nikech ikaye manumu ma ok dhi golo kilo. Wasiko wapuro to wawito, wapuro to wawito to hikwa bende. Nyiso ni kata ka Nyasaye okawo dayo machal kamae kaka an, nyithinde kata nyikwaye bende odhi weye mana e dhier. Hasara ma wan go kwagolo michele machalo kamaendi en michele mang'eny ne odong' e puodho ka moko pok ochiek kendo otimo mifudhwe. Michele aina ni en kitede kata e masin, johala ok kawe nikech kirege ong'adore, thothne dhi e rice jam. Koro owuok michele mathin minwang'o kaka iting'o kata michele gunia achiel kidhi rego, owuok gorogoro kata 10 kende. Kwayogi mar yudo kony mochwere kowuok kuom piny owacho chalo kamae. Koro wakwa sirikal mondo okonywa, ging'enwa yo ma winy nyalo dok godo chien mondo mi wayud keyo maber kaka idware. Nikech wan thurwa ka michele ni ema wapuonjogo nyithindo, michele ni ema wagedogo, michele chiemo mwachamo. Sirikal te, kata obed national, kata obed county, oyie mondo oretnwa gi yath mana migo gi ndege. Ndege huyo malo gotieno saa 2 to nego winyo mondo nyithindwa obi ochiem. Sirikal ma piny tijni osetamo dhi e Ruto, President Ruto konywa. Magi biro e seche ma piny owacho kokalo kuom migawo mar pur temo keto okenge mar jiwo sekta mar pur, chenro no mane gichako kod pogo mbolea ma onge chudo ne jopur mondo okony jopur e bero weche pur mag kothe mopogore opogore pacho ka. Winy koro miyo kata wan be wakawo ma michele manumu ma kata idhi e masin to ok wuog maber. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, West Kano, Nyando, Kisumu County.